onge tiende wachakwa ni warito sirkal nodwokwa ni nyisowa ni kia ni wadhi chulo kata ok wadhi chulo. Onge tiende sirkal ogol pesa omi jopuonj. Mane responsibility. Ka ok ginyal golo pesa mondo gimi nek mondo rit exam, then sirkal onyiswa ni they are incompetent mondo wayud sirkal machielo. Nikech mage gik momiyo wa complain kata Kenya sani. Nikech onge gima gidwa ni gitim. Gidwaro mana ni gine ma gibed gi mor, giidho ndeke madongo dongo, gitweyo sa mag pesa madongo dongo, to koduogo e pesa mar tich monengore gi tim mar jo Kenya to ni gionge pesa. Sirkal owe tugo kodwa, gigol pesa, giol minek, ochak ikruok ne penj. Ka ok gitimo kamano, jopuonj ok wabi bedo responsible, and we don't need any response from them. Ok wadwar anything, ni dialogue, ni onge gima nyalo dialogue e wach mar penj. Let them do what is their responsibility. Mane gima wanyiso sirkal. To Opollo nisewacho kanyo ni first resort maru e weche giduto mag ng'anyo maga kwayo sirkal en twak mantiere kar kae. Sirkal kogono ni watemo redo weche giduto. E gazet ma kawuono sirkal kokale begi maduong' giketo budget kata tenda manga manya kelo negi kongo mano e Kenya School of Monetary Studies mano kama gintiere mano kokalo e CBK mano menye gazet ma kawuono kama untiere omenda maru kaka achiel kuom austerity measures iwacho ni maru to nyabedo ni onge e thuolo ma oyudo mar nono kendo mar rango matut kaka gionego bed ni luwo achiel kachiel. Bende paro ni onego mi twak thuolo to twak mane monego bed ni ulose e kinde makoro kinde sudo pesa mano mar rito penj bedo ni onge. Dialogue bawacho ok en dialogue e wach mar rito penj. Mar rito penj ni onge twak modwaro. Dialogue e wach mar rito penj en compulsory. En gima onge tiende wuoye. Dialogue mar rito penj en gima sirkal onge ni nyaka girit penj. Dialogue ma wuoye en dialogue niya wadwaro salary increment. Sama wadwaro salary increment nyaka pok wadhi e street wanyiso sirkal ni mae kaka wadware no timre to sirkal wuoyo kodwa to nyisowa. Dialogue ma wan godo gi sirkal en ni kaka sani pressure mar medical insurance marwa. Wanyiso sirkal ni medical insurance mwatiyo godo inyowa. Mage such dialogues mwadwaro matachon japuonj. Lakini gima biro kuom nyathi en mar sirkal. Onge tiende sirkal obi owuo gi jopuonj ni mondo wa discuss wach ma ok gidwa golo pesa ni wa discuss kod. Such kind of dialogue ok gima miyo wachako pet. Wan ko pet wachako dialogue mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyo japuonj. To wach mar nyathi manie budget, gima nie budget. Yeni wach mar medo salary en gima wadwa ni mondo wakete budget. Lakini wach mar nyathi madhi timo penj nie budget. Pod sirkal dwa luongo wa mondo wawach kode ang'o. Ang'a mondo sirkal golo pesa to omi nyithindo. Gi waste a lot of money. Gikaw pesa giminek mondo chak rito penj. Onge tiende wabed kod gi piny wawacho kod gi wacho. Makata jotendwa kobedo ga kod gi piny ni dwa bedo kod gi piny e weche ma kamago. Wakwero gi ga. Ok waluor ga ni mar nyiso ng'ato ni sani ni kanyo to ok wadwar. Gima ok wadwar wanyiso gi ni gino ok wadwar. Sani ne gisewacho ne sirkal ni en responsibility mar sirkal mondo rit penj. Ogol pesa orit go penj. Sirkal otim mano. Onge tiende mondo chak oluong ng'ato ni dhi luonge State House ni wadhi wuoye wach mar pesa. Pesa nitiere, gigol pesa gitigo. Number 2, sama gikat pesa mar education. Akia ng'at ma advisors mag sirkal ni to bende wasenyiso ker ni mondo o advisors ge kako onego bed ni gi advise. Nikech advisors mag sirkal ni are very incompetent. Ere kaka ng'ato nyalo advise ni mondo stop pesa mar education. Of all the things, ng'ato afadhali ng'ato stop barabara, kik wabed gi ndara. Nikech wase survive kata maonge ndara no for several years. Afadhali ng'ato o stop pesa moko magidhigo workshops, wase survive, wanyalo survive e Kenya maonge ng'odhi oko. Wanyalo survive. Sani dong rais osebedo Kenya now weeks adek. Dak osedhi oko. Nosiko nyiso wa nodhi oko, nodhi manyo pesa. Sani weeks adek nyaka nje ng'anyo chakre Kenya. Pok owuok oko. Kwani sani koro ok rit piny. Ginyalo stop pesa magidhigo oko. Lakini kik ng'ato stop pesa mar education. Jamani, onge kaka inyalo wacho ni education is second. Kata